Kokia studio Makisumu. Erokamano Cleophas. Ayie gigi makoro osiepa mondie kowacho ni mondo Lagat obed charged omake kaponi nitie ketho mo otere before chik mondo either in court of law be exonerated kata ng'ani nokoso mondo obed convicted, and that is what I've been saying all along. Ni gigi duto we must do them according to the law, but mondo mi akony jowa ni kidwaro ni Lagat obed suspended, ngato oningo dikandika petition itero ne National Police Service. Once that petition oseter seche magi consider, then the president nyalo consider such a petition seche mapod investigation sitimo, and then they suspend him. So gik moko duto te mineno ka wan gi this back and forth, chik wacho kaka wanyalo time, but chutho aparo ni police kokalo kuom DCI kokalo kuom IPOA oningo beni juma mawadhieni gikao no adhog Lagat mondo wang'e niya en owacho ang'o, nikech he has been adversely mentioned. Talam bende oningo bende wawinjo ni embo wacho ang'o, nikech jogi duto osebedo ka wacho gik mopogore, to adier ma ng'ato nyalo wacho ni koro mae adier manotimore onge, kata jok mane mukwana wacho ka gimbe pok wawinjo dhogi. So in the absence of weche ma gimbe giwacho e gini neno ka suspicion ng'eny kabisa. So aparo ni in totality oningo beni jogi mako dhogi, and then gini neno ni ng'ani wacho nade, ng'ani wacho nade. If a reasonable person applies his mind to gik magi wacho gi, bende adier nyalo bedo kata adier ok nyal bedo. But chutho reforms a police service, reforms a police force oningo bedi mondo waneni kata kidhi e police station to oningo bedi kidhi kanyo tiluoro ni nyalo kata wito ngimani. Oningo bedi the place ma a Kenyan feels safest en a police station. Ok oningo bedi a police station kanye ma ja Kenya oluoro no nyalo wito ngimane saa saya. So aparo ni police reforms oningo bed expedited mondo mi wane kaka kar police ka inyalo loki mondo bed a friendly service kaka constitution ne dwaro no bedi.